Thuolo machalo kama indi janeno mar LTN machiegni kamoro amora ma intiere. Kwayi ma mondo mi koro ibedo kodwa ka indi e chiro indi mar duond Luo kaka ing'eni ma indi ene kama joluo goye mbaka pore wach ka bende kama bende wawachi weche moko mwaga bende wakita putwa moro matin. Ing'eni nyaka bed ni oganda nigi kama ginyalo wache wachgi. Ma en duond joluo kama joluo man gi lony mopogore opogore yude thuolo mar mondo mi gibi gitwa kodwa mondo mi wane kaka koro sani indi wanyalo loso chenro indi bed manendo maberie moloyo. Ero kamano ahinya kamoro amora ma intie bagero ni sani indi pod dhi nyime gi ng'eyo mago eko magin chenro mag kedo kod ke mag kute makoch mag iki mag corona sani koro kwako piny mangima. Abuog rombe mari in go seche duto. Abuog rombe kata mask. Jomoko yuna abuog rombe tanga. Abuog rombe en mask. Ma iketo face mask mari to ilogo ta bende timo gino ng'oni koro sanitization e kinde ka kinde to moloyo ahinya bende temo mabede gi thuolo moro mogwere ka koro wagwere ka indi gi wendo na ni indi dwarre kamano. E seche te ma intiere. Ma en duond Luo, nyinga en Nick Okello, an gi wendo ka indi ma ok wenda ahinya. Laktar bro nyiswa nyinga sama koro ang'o chako mondo mi ong'e koro en wuode kanye wa kanye kuom joma samoro kore kane ni okang' mokwongo. Ero kamano omiyo wadhi nyime achiel kachiel koro wachako kono dolo weche gi kima bende koro miyo joma chuo ywak e weche mag teko mag kor kamach. Teko mag joma chuo en ang'o mago teko joma chuo piny. Ang'o miyo joma chuo mang'eny sani ndi koro ywak ji dwaro mondo ji odhi onyiew Viagra, ji onyiew kiang'o tiwacho ni ng'ama dichuo en ng'ama onego bed ni bedo gi teko ne nyaka higni moniang' kata bana 70 gini pod en ng'ama otegno. To mae gima sani koro ok timre. Nyaka kijande moko marowere matindo pod ywak sani. Jo higni 20, 30 kaendi osechako bedo ga chiedh nadi wach mar teko mar ng'ama dichuo. Teko mar ng'ama dichuo nindi laktar. Ibo lero no ento ginang'o giri mago ji piny ka. Giko ne bonyiso to ditim nang'o mondo mi koro olose. Koro wan gi tabu, odong' into koro tabu wani endi. Walose nadi. Thuolo mari ng'eri gi jogi ae koro wachaki. Ero kamano jokanyanam. An iluonga ni Daktari Zedekia Owino wuod Kamgundho. Okeo ngodhe. Koro kwabire twak. Kawuono ne wadok korka ng'ango. Emwadwa lose. Sida nitie. To sida mantie en korka joma tindo nyaka joma dongo. Mana kaka imedo wacho. Ni sane nyaka joma tindo to nyaka ing'eni jama dichuo ok ti. Kata higa 80 pod ongima ngima. Nyama dichuo ok ti. Ok ti. Nang. Luore. Ti chiemo nang. Ti dak nang. Kit chiemo michamo? Yeah. Dak mari? Dak mari. Ma koro gik mamiyo ng'ama dichuo dongo ka koro pod en still. To weche moko be nitie mamoko. Tuoche be wan go. Mopogore opogore. Koro miyo ng'ato nyalo bedo ni en gi sida. To ok ong'e kuma sida yae. Donge chon ne ber. Tang'o momiyo kawuono to kendo koro sida nitie. Koro nyaka wadwa ni to sida wuok kanye. Koro mokwongo kadhi mbele. Mokwongo nyalo bedo ni ichiemo na. Chiemo nyalo bedo ni ok ber nikech ng'ama dichuo dwa ni chiemo maber. Ok omena ma hau dakika matin to dichuo siko mnago omena. To omena rach. Omena ok rach. To nitie seche monego icham kendo en be en kata yath omena mineno. Omena ni yath. Omena ber malich. Tinyalo keto ni dwa chame pile. Tikia ni kara lode miwege. Be in siko ni indhogi rach alot ok idwar. Kara lot ni yath. Mage yath. Koro kit chiemo. Ti chiemo nang'o. Ng'ama dichuo dwa ni yieng' maber. Miyo mariek bende ong'eyo. Opimo kaka obet machiegni kata gibete ma to opimo kaka chwore chiemo. Kiketo ni nyithinde malamo dichuo. Ibiro chako ywagori. Nito sida wuok kanye. To donde dichuo ni chiemo matin ne nyithindo. In kichiemo gi nyithindi daktari. Ichiemo wene gi kosa gin magi chiemo gi weni. Onega chiemo wene gi. To kaseyie. To miyo be nyaka ng'e ni ta chiemo nang'o. Bende chiemo moromo. Men nyithindo nyaka ng'e. Ineno mine machon ne riek kodhi tedo kuon oketo kendo oleng'o bathe ong'iyo kaka dichuo chiemo ochako medo. Mana kelo temo wacho ni dichuo nyaka yieng' maber. Kiremo chiemo. Mini sikiremo chiemo. Kata teko biro dok ang'o? Biro dok piny. Chiemo ema kelo ang'o? Ema kelo teko. Ma koro
kanyo be ipuonjo maber kaka be ni daka joma mine iwinjo ni jaodi kikiket ne chiemo moro ma kilengo ka okuone riwone gi omena moko adek tedo ni mondo chiemo yieng' iwacho ni ani chulo se chiemo kara dichuo karo ne bini chiemo ma karo ng'ama thako ine kodi go wang'i kaka churi chiemo ing'eni nitie mino ma kata keto chuogo chele michele sate michele be ng'ama dichuo chamo kata an ok dited na oda macham mano breakfast koted go chae gokinyi mora nyalala to nadwa chame saa auchiel kata lunch mang'e nindo godo mano tich matek ubro chako ywagru e ot ka sida ine mikelo dichuo koro nguvu ne onge kara sida ine misetimo ine misekelo era dhi nyime koro maya momiyo inyalo yudo kata ka ng'ama dichuo seche moko iwinjo kowacho ni to sida wuok kanye chiemo no nyaka dichuo chiemo maber ka to koro wadhi e gimoro miluongo ni hera nyaka ubed go e ot maya makelo gimoro amora koro loye kata chiemo cha nikech uheroru to kok uheroru e ot ka miyudo ka piny noru to gima dichuo wacho ne dhako achiel osewito network mar dhako completely nyaka otieno kata dweche adi 2 samo gima dichuo osewacho ne dhako gokinyi osewito mood mare kata dweche adi 2 koro magi nyaka wang'e ni to wadak nang'o be wadak gera dichuo dwa wuok gokinyi odwa dhi tich ere yo midwa bembresa to kata en dichuo no owuok gokinyi odwa dhi tich ere yo modwa bembresa go dhako ni mong'eni dhako ni ka oduogo to ng'eni chuora na waya kama an be nadong kama iyudo ka mine bende seche moko nigi makosa law mano wego kiaga nindo mane dhodho go nyathi ema dichuo duogo timang'o duogo yudo gi kachako pong'o agogi nyowa samoro ok owachni chunye emosea dhako ni ochiwo gi nangane ni machak manyathi olre to podo machacha koro thunde ni koro kio chako podo ni lawo no odhiambo dichuo go biro mano koro dichuo koro weri kodi so chunye osea dong ni winjo ka koni ni nitie duoko ma dhako nyalo duoko kata ng'at dichuo kata dichuo nyalo duoko go dhako ma wit network kata mana jumba ariyo koro mae mamiyo aduoke mayom to kae kisea tich ng'ama dhako marieko ng'eyo tie dhako mariek makosea no se dichuo gik biro tie skat moro wako ne dichuo ong'eyo ni chuoro gik timano duogo ok ni kore kogo kan ok ni kore kogo kata in be kidonjo to bugo ni to an gi wendo moro ka kare mana ng'ati mapelecha karam na men nyithindo dhako mariek yudo ka sende go en be kore kogolo ang'o ogolo sende odhi ga sink ting'eno pimore gi dhot kore kodwa luoko sende ok asetimo kama ting'ange dichuo to ng'e kama luoke sende ang'o matek awinjo wach ni kanyo koro kuom joma nyiri gi joma chuo winjo weche mipuonjo gi weche maber ahinya ang'o matek ok ni lawi moro ma odhwagre chas ma koro chal godo dasta ni ma idwa mondo dichuo ng'o yudi go kendo mano golo chuny dichuo kuomi kabisa mimi nyalo yudo ka dichuo moro wacho an wan cases mang'eny mi yudo ni owacho ni kendo ka en oko to en sawa to ka en ot to onge ing'e gima kelo magi sende mane gik mane gimethe gokinyi mochae oduogo yudo ting'eni gino sewacho ndalo mang'eny malich to chunyi odolore chunyno e gimoro amora koro en ng'ama kata bire odni to oonge chuny en ni koro nyithindo wasenyuo dhako wacho ni wadagi dhako wacho ni wadagi joma chuo winjo ka opuonji apa ne ung'iyo kaka mondu chal mon bende ung'iyo kaka chuo chal kamoro ma gintiere mae kaka lombo wang' dichuo magi kore puonyo koro wakawo kaendi ole machano na gidak achana nigi dak sindio nikech ing'eni ma miyo gimoro amora biro bedo maber e ot ka onge ng'ama biro chwanyore gi wadgi to mae dak ma ka ji odak go tiyudo ka ber nitie emomiyo samoro dichuo nyalo bet piny to kik iwuoni en dichuo kende mon be ing'eni tinde dok piny ok owinj kabisa sa asaya ok owinj onge siso mar ng'ama dichuo kabisa ang'o makelo ma gik ainagi udak nang'o bende udak hera ot hera makelo gimoro amora gi kaka uwuoyo awinji maler
Koro ang'o kendo manitiere? Koro gima nitie, koro wadoge tuoche. Inyalo yudo ki ng'ama dichuo, ipimo ndalo ni. Ng'ama dichuo dwaro ni olo pi mita 3 mbele. Kidhi olo mita 3 kuja te. To wan ne chon nwatimo kama undu ng'eni tinde ujoma sani to ka. Ema ang'e yudo ka koro tiendi e wi wuoche. Emi ole pi. Kiseneno kichako olo pi. Dhi nyime. Tiendi e wi wuoche. Koro nyaka ing'eni sida nitie. Koro nyaka ing'eni sida nitie. Chak manyo daktari, idhi opimi. Tudo ing'eni ok inyalo olo pi kaka ne olo pi kijegi ni 20, kosa ni jegi ni 40, inyalo olo pi machal kaka ne olo chon. An sani pod aolo mita 2. Adek ma sano inga to pod aolo mita 2. Ti udo kijana mo ma jegi ga 25 to olo mita ola e chonge. E chonge. Donge ma sida nitie. Kijande wacho wuok kanyo endo ng'eyo kaka olo pi kanyo be nitiere puonj manitiere kanyo be nitie wach Yes, kanyo be nitie wach. Onego be ni nitiere thuolo ma chiwre kanyo kuom ng'ama dichuo. No luoko system karang'o mogik. Okay. Yeah, no luoko system mare karang'o mogik. Koso wachiemo. Mani kelo gi tuoche. Mani kelo gi tuoche. Samoro ki ng'ama ng'uo kaka ikane. Samoro i develop gimiluongo ni ang'o prostate. Ochakore. Emo mi inyalo olo pi ka. To bende emo mi inyalo dhi aja ndogo tichung' kada dakika 3-4 kapok owuok ng'eyo ting'eni ni no ingi to kigi kucho tiyudo ka koro onge. Koro ileng'a dakika 5 koro kobiro matin tidok bed motang'. Ting'eni kosetimore kamano kata e pien ka koro en mano endo. Koro onge sida moko. Koro en tabu sewuok. Koro mago nyakwa ng'eni to en itimo nang'o. Ng'ama dichuo kiseneno kamano dhi osiptal. Idhi pimi, idhi ng'eni to ang'o madhi mbele. Koso prostate ema dwa biro, prostate bende ge 55 ka. Kanyo ma koro chakore. Kanyo ma koro chakore. Koro bende mano to sida to vijana jo higni 25, 28, 35 nigi sida wayudogi. Ang'o makelo ma? Ma prostate. Ok prostate, mana sida man teko mada. Ang'o makelo ma? Vijana chiem maber. Mondo mi joe chips gi sausage. Ka eto modhigi odhi opong'o system mari ma kata idhi aja matin mane tiendi. Koro mago be kelo bende ng'ikruok. Mago be kelo be ng'ikruok. Koro nyakwa biye mago mwang'eni tang'o matimore. Mano e gima timore. Koro wachak wadhiye ni nitie ng'ato ni tuo nyalo mako kata chon na abuba ng'eyo nyach pod nitie nyaka sani kada an gi joma yudo man gi gonorrhea por ge odhuro matamre koro dhi kamano seche ma koro yudo ng'at mantiere gi nyach ni obende odo kata ng'ama dichuo chien ne obukore ne gini nomake to kuthiedhore maber. Odhi ochwe sandan kata omiye yedhe to komiye dichiel to daktari okone noduogi to koduo nikech owinjo ka gicho to odok. Ing'eni gonorrhea en gima chwe. Samo omiyi yath neno kok ochweri ni won isechango. Kare pod ogudore mana ei kucho to pod kichango. Ochami gi yath mane omiyi dichiel cha idogi weya. Koro gini timo ni kama seche moko duogo mineno koduogi to pod be ok idhi osiptal. Koro ma biro miyo ibed gi weche di. Onyalo nego tongi makata nyuolo kitima. To nyalo miyo kata teko ni koro dok piny. Mae manyalo kelo gigi. Omati ng'eno riwo nyaka vijende nikech vijende gi be masani ayudo man gi gonorrhea. To koko thiedho maber to nyaka to teko ne timang'o biro thage. Kata mana sani chako mana thage nikech nyoko thiedhe maber gicha mana ne iye. En owuono gine to daktari okone no dogi to kodok. Emomiyo ka daktari okoni ni dos tiek ang'owa tiek dos no tibiro yudo kikonyori. Ma en mong'e gimomiyo konyi nikech ong'eyo ni dos cha kitieko to ibiro chango. Magi gima timore. Koro onge wache neno ka odong' ndaka moro achiel kama to wadhi e yueyo. Ang'o ma diduong' ni pod wacho nikech koro koro waketa ne pach wael kaka nyalo los wach ni ndi kata kaka nyalo thiedhe kata kaka nyalo yud konyruok e wi wach mar shida mar teko. Mondo wadong' weche mang'eny. Kata mana sukari, tuo mar sukari, ok sukari, tuo mar sukari diabetes.
pod nika high blood pressure ni pimo karanga mugi samo high blood pressure ma ma chandi ingane chuo tindo gi ka winjo gi moma tino se the renge chemist se kawa ya to kare kawa ya to in gi pressure dede ibiro to the doctor with you pimo ngene sida mane ma ingo mondo me okonyi ma koro tuoche kaka mago e kom mag adundo mag weche ahinya weche mag sukari ma nitie gi mag gin tuoche ma bende mago mana tuoche ma nyaka bende wang'e ni to en nang'o to ithiedho gi nang'o mondo mi duog kaka ne in chon. Onge wache wadhi yuyo sani ndi janeno mar LTN kikidhi mabor nikech ng'ene kwa duogo to wadhi nyime kod mageki magin chenro mag duond lokone kwa lose manuendo gigo eko ma bende kelo ng'ekruok mag teko mag joma chuo ng'ekruok mag teko mar ng'ama dichuo en gima thago ji mang'eny ahinya sani to moloyo e kinde gi eki to maendi winjo kaka ileronwa gigo manyalo kele mamiyo samoro ka in ng'ama dichuo tichako chich kod dendi ichiji kaka ibet samoro bende minodi bende koro chako bende koro ng'ur wacho ni ando daka ne ka koro sani ndi masindi rego ka ne orego ga ang'o matimre samoro ko iketho kata nyingi ni samoro donjo kata chode oko to samoro be ok en kata mano omiyo ber ma mondo mobede gi wach gi tiende maber mondo ng'en to kaka koro gima kamano bore kuomi titimo nang'o en duond luo wadhi yueyo kwa duogo wadhi nyime. Erokamano kamano marama intiere maendi en okang' mar ariyo ma chenro mar duond luo kono indika koro waketo nyong'ong manendo e tuo mar okata ni tuo sandruok en sandruok mateko ma joma chuo mane piny ma itemo mondo mi bende bede kaka wuoyi wacho ni wuoyi en siro to koro ido kendo koro ok en siro en wacho miyo joma chuo mang'eny nya bedo kod kiondo gi paro mang'eny nikech mae gima bedo ng'ama tiko ng'ama dichuo tikle kabisa mang'ama dichuo koro wuotho tato koro en ng'ama pache ng'ato nyalo bukore ka ni en koro thon nikech koro mane ng'eni mane dala yes koro ng'ato pache ok ti omiyo sani wantie gi laktares de ka endi miyo achiel kachiel weche giki gigo manyalo bedo ni koro kele aye koro kaka bende inyalo thiedhe ke jante makoro thiedho gik machalo kamago eko obro weni namba ne mago te ang' ni tigo do mondo mi koro kapo ni in gi ng'at ming'eyo kata in gi chandruok makamano magi makoro mako jite kata mana mine kapo ni odino ka gima kamano thekwe wachni ka inyalo konyri godo mar mondo mi wachak walos kendo weche giko mag dak to mola ahinya weche mag kor kama jike jo ni mano e dala dala thulen mari erokamano ne wan gi tuo moro kana ameba en oria nyacha kata mugongo mugongo ni be ng'eni kelo sida mugongo tama migongo en oria nyacha kata moeba mane miluongo ni migongo koro mugongo ni kisewinjo ka sianda ni ili seche moko bed motang' idhi ng'ini to idhi hospital idhi ng'ini to en ang'o koso seche moko ok tim deworming bang' dweche adek deworming be ng'eni kelo sida ko ok tim deworming ni paro ni ng'ama ng'ongo deworming itimo nyaka ng'ama ng'ongo njoa kan ka gikute ka mamiyo seche moko kata kane achiel tiwinjo ka njoa oserwa oywak tidok chien nikech ok itim deworming koro mano nitie koro oria nyacha en gi sida malich ka in kod migongo tiwinjo kata ka seche moko siana ni kidhi oko to hewa migolo seche moko iyudo ka kidhi oko ombulumbus nitie joma tiyo kana ndala 5 kapok odhi oko to chiemo be isedhi hospital mopimi ong'eni tang'o masida gika inago katimore ni kata teko biro timo ang'o biro dok chien koro magi nyaka wang'eni to bende sekale mago kinyalo dhi oko tineno kata kanistie kata kiluokori tiwinjo ka gimoro kuote siana ni kama seche moko idhi oko tineno remo mano oria nyacha osegike hali mapek koro iluongo ni hemorrhoids manya kibed gi sida mateko madok ang'o madok piny mago ang'eni timore ne joka nyanam to seche moko kia seche moko neno mana ni teko nodok piny to kong'e gimomiyo sianda ni ili ameiba kidhi oko to hewa ich makuot seche te manya kinyeni ma biro miyo teko ni timo dok chien korka stress
bende ma be mana achiel kuom teko nikech kusebedo gi stress e ot mana wacho cha in gi stress e ot misiki paro mang'eny no miyo teko nyalo timo ang'o nyalo dok chien ok onego bed ni in gi paro e ot to main ot be ungo ka to ok ung'eyo aya wan gi dhok moro ka ma nadwa temo wacho ka dog ne joma mine nitie ng'ama miyo ka nosefwenyo joma mine un minewa to dhok nyalo kelo gik mang'eny samoro ni isewinjo ka dichuo bende nitie pogruok nikech nukaoru kweroru to sida moro gik ni tuo emomiyo seche ma ji timo arus iwacho ni kata sa tuo kata sa ber to ere tiyudo ka sida moro wuok matin koro mae misigo nego dichuo okane bende weyawe ithaga ang'o mibiro gire weyawe ing'eni mano seduoko dichuo chien dweche adek ka koro onge ta nikech opara ni sa motemo to ibiro wacho ne ang'o gicha sika ka koro en piny seche te koro magi nyaka wabed kwang'eyo malich matamre gi nono wan gi tuo moro ni TB kisewinjo kisefuolo kata mana dwe kata mana jumbe 2-3 kahera dhiane udhi opimi mondo ong'eni to sida mane mantie momiyo ifuolo seche moko ifuolo to ok idhi osiptal to kare TB ema in go koro ma dhi miyo oduoko ga teko ma dichuo piny TB kahera iluongo maler gi dholuo ni kahera emomiyo ineno jodongo machon kata chon ka nitie wasiko mana gi yath agulu ok we ok ibed go maonge kia kwath yath chame madho ng'ato te kata higa 80 pod en dhano to sani wakedo nwa chamo chips sausage ang'ogi to onge gimitimo ok iluok system ok iluok deworming ok itim ma koro biro nyaka kel sida koro iparo ni tang'o matimore emomiyo ni winjo ka wacho ni kata tuoche kaka sukari dwa ni ng'ato ka ng'ato dhi osiptal idhi pim to in gi sukari kisewinjo we kaka ni teko no gine ka tidhi ng'iewo yath midhi ng'iewo cha samoro biro yudo ka pressure ni malo kaka imuonyo cha tidhi chuth koro nyaka ing'e ni dhi osiptal miyud to sida mane makelo momiyo gini biro kisedhi osiptal ibiro pimi ibiro nyisi ni in gi sukari kata in gi pressure kata iyudo konyruok moloyo king'iewo yath to king'e kuma sida nitie koro lerno ane gigi yudo kendo giromo kodgi mang'eny seche ma in kari mar tich yes kuchopo sama chal kamano ma ng'ato koro biro nigi machal kama olero ni anto teko na mara ng'ama dichuo to koro thaga yes koro ni wone makore ka thuolo mar loso kode kose nitie yath mimiye kose timo nang'o nikech koro ere kaka gima kama endi loso nikech en gima baro wiji ahinya kamoro amora ahero temo ga ni ng'ato kuongo dhi osiptal oyuda neni to sida mane ma en go nitie minyalo pimo na mawinjo kaka dhano to kar kakawe kamano to kare no ok en macha koro kidhi osiptal odhi opimi kare ameba ma in go kare pressure ma in go kare diabetes ma in go tidhi yudo ka biro konyi maber nikech kodhi opim sukari koro sukari ibiro nyisa ni timo sukari kose timo nang'o koro wan gi mekwa mwamiyo ji okay yeah to koro sama koro ng'ani koro chako thieth mar koro teko ma ng'ama dichuo ni yes wach ni ng'ama ne onge tuo moro amora samoro mana stress ina kaka koro mwacho gi yes kale thuolo maro madi mondo mi chako duo kende wang'e kaka ng'ama dichuo ma koro nigi teko ne kendo ng'e ji dwaga nong'e ni katiyo gi yadhni kata kuom higa kata kuom dweche 2 kata kuom dwe achiel kata juma achiel to koro ayo chako duogo wang'e nikech ng'ama dichuo mane gima ng'adi juno mondo winje dende ni an wuod gi ng'ani ma onego bed go sana katina yenye to dwe achiel kitiyo gi yath samo ng'ato biro kutiyo gi yath ndalo 3-4 kech seche go adwa ni temo to winjo ko ber ka to kuchako duogo kawo yath koro ng'ado no se winjo ko ber to kare gicho wuonde nikech kute ka nyo winjo yath mani sida manyien go cha to dok chien koro dwaro ni ka nyisi ni dwe achiel to en dwe achiel lurim na kode luria dwe achiel na nyakitieki
ka en dweche adek en dweche adek. Wan gi tuoche mopogore opogore mamoko ithiedho dweche adek, moko dweche ang'wen, moko dwe achiel, moko kata mana juma, moko be mana kaka biro no to imiye yath. Kosemiye yath to bende dhi adhiya maber, changa. Koro mage pogruok mantie kuom tuoche. Koro ng'ato biro gi jaode koso biro kende? Ma luwore. Jaodi inyalo birogo kane en sida moriwo, mane iwinjo ka wacho niya mag nyachgi. Mag nyachgi, to koro nyaka bi gi jaodi. Nikech ka thiedhi to jaodi ok athiedho, nyaka koro pod idhi adhiya mbele, pod tuoche duoga. Ing'eni en wacho tek malich, kise gine idwa wacho nang'o? Mago wan dakteche mwang'ado ni rieko. Koro sama koro iwega moyudre e ot. Yes. Chopo ka sama koro kinyalo wacho ni ng'ama nokele gima nokokele, nikech bende ute ukia. Koro josiku koro ywa ot. Pele to chuo eme wacho ni kele. Chuo eme wacho ni kele. To samoro de chuo bogo kele, samoro dhako bende nyalo kele. Magi gik mantiere e ot kate. To koro mano koro wacho nang'o? Koro kade chuo biro, kotelo, ubiro ira, gi jatelo ga. To biro wuoyo koda. Koro kose wuoyo koda, bas. Koro apimo ne, nyaka oyud yo mwanyalo ogo mama chamabi. Seche moko mama be kech mabe onge kaka de wachne ni gima kamano otimore. Ma wacho tek. Koro ma nyaka opar rieko ka. Koro ma daktari ema paro ni rieko. To kadwa fulo ne kaka paro rieko. Kosa fulo gibi mna iri. Gibi mna iri. Nitie kaka nyiso. Puonje to dhi onyiso madam. Madam biro mana kare ngo. Koro ni na miyo gi yath ka. To madam chango, to en bo chango, to madam okong'e ni change tuo mane. Lakini chango to nyaka mango. Nyaka change. Ya wuora, wach matek ndi. To ere kaka dieng' nyis madam adier kata ambe. Ne awinjo gimoro kata pa ne chachach ni oko be nyalo wacho. Chua achiel ma wacho. Nyaka chok chir. Nyaka chok chir. En wach matek miwuoro. Ang'o kendo ma nyalo wacho weche mag kuro yedhe giki nitiere, mansingo manitie, yath nitie. Konyruok nitiere wach mar teko mande ma joma chuo ni. Yes. Omiyo koro konyruok nitiere, yath nitiere, konyruok nitiere, daktari ni makoro nyalo tudre godo achiel kachiel namba emang no miyo. Dok anyalo daka madhi adek mondo milero kaka koro mwanyalo yude, gikone mwanyalo yude, ai koro bang'e bende bolero no bende weche mamoko kanyo endo. Wan gi daktari ka indi kinde mang'eny. Kapo ni gi thuolo moro amora kata intiere koda kamano gima thagi, nyalo tudre kodwa ne mine mago ma WhatsApp mane kanyo, kata na Facebook page marwa Lolwe TV, Twitter handle marwa @Lolwe TV. Nyalo tudre koda bende achiel kachiel Twitter handle marwa @Niko7 magite. Yore mag tudruok teko mos wach matek mikelo kanyo endo wabro chiwo ne daktari chieng' moja kodonge kendo mondo bi mondo fuon matiende. Kata kamano endo e thuolo modong' ni endi inyalo tieko time bende nyaka mano gego kaka iyudre. Koro kaka yudora kara ka tieko an luong ni daktari Zedekio Owino Wuod Kamgundo. Clinic na ni Dandora Phase 4 iluongo na Jwang Herbal Clinic. To ayudora kuonde kaka Mombasa tarik 5. Ayudora koro sando nyewe podo dina na okanyal dhi nikech ma be nyakwariti chik be nyakwatimang nyakwariti. Abedo Rio Club Mombasa. Kaduogo Nairobi adhi kamoro miluongo ni Nakuru. Abedo ka ina koch kanyo Nakuru tarik 9. Tarik 10 abedo ga Kisumu. Nyalenda Badis. Tarik 11 abedo Yugi School Base Hotel. Tarik 12 abedo Awendo Jamrock. Tarik 13 abedo Awendo Jamrock. Tarik 13 abedo kamoro ni Homa Bay. Kamiluongo ni ina koch. Kabas kanyo kisegi tipenja daktari tibiro yudo kama bede mu office nitie. Ka taduogo tarik 14 abedo Migori. Kilimanjaro Hotel. Ka kanyo tadok Nairobi. Adhi bet tara Nairobi ka to tarik 23 wuok adhi Siaya Kababa bede tarik 24. Ka ta wuok tarik 24, tarik 25 abedo Bondo. Oxygen Hotel abede Siaya Kababa to Bondo tabedo Malaika Hotel. Ka ta wuok kanya nuora Kisumo diriyo tarik 26 kendo adok Kisumo. Tarik 27 kendo an Homa Bay bende anuora diriyo. Koro mane kaka yudora sasa amidwa yuda. Namba na en 0722 56 95 64 0722
569564 nono abiriyo ariyo ariyo abich auchiel ochiko abich auchiel ang'wen. Mane kaka wuotho to sechege ung'eng'a kaka piny go koro tek jodalawa nyaka rit chik log maler kamoro amora ma intie log maler kabisa mago chike mwariti. Ineno kaka wabet kan wabet moro ma we ugudoru kuma ji ng'eny ni ugudoru go mbaka koro uchuogi karombe to ukia ni ng'at mane man gi tuo kama untieno. Ko kamano ok sirikal konyi, onigi konyri kendi, en onyisi mana yo minyalo konyri go to nigi konyri in iwuon. Onge wach mantiere okiparo na gimondo girwaka abuog rombe nyaka girwaki kawaida man luongo ni face mask abuog rombe apani samone giparo koro ne okiting'o abuog rombe nitie koro nikech wabet mabor emomiyo kata wagole wabedo kamano onge rachne. In kamoro amora ma intiere en thuolo mari mar ng'eyo ni to ang'o matimi ka ng'adi chuo mantiere gi iparori malich ahinya ni to teko nagi iki dibed ni koro dhi kanye, ang'o mamiyo sani koro nyalo bet ni koro adok piny e yora kaka ng'ano endo madichuo kago adhula kaka dwarore. Ber mar mondo mi koro tudri kod laktar molo ahinya weche mawacho kanyo go kofuono tie weche moko manyalo kelo ng'ikruok machalo kamano. Samoro kadhe moko kuomgi lokri aloka matin tibedo ka kendo in maber. Ka otamre chop kuom laktar, wacho en laktar Nyasaye mar ariyo, obro losoni, obro thiedhi tibedo kendo maber. To molo ne mano endo adoko ni erokamano ahinya laktar kuom thuolo mane intiere godo ni endi tinde ji ok mosre en mana ni koro en mana kama. Erokamano. To awere mana kamano endo. In bende med mana keto ka Lulu TV ka endi nikech Lulu TV ka endi e kama diyude weche machalo kamagi achiel kachiel. Nyinga en Niko Kelo nitiere kod laktar Zedekiah Owino ma en wuod Kamgundho ma bende miyowa kaendi twak maler ahinya ewi teko mag joma chuo masani koro odok piny. Duoko in godo wachako rom kendo chieng' wuok tich machielo ka thuolo oyudore. Erokamano masani.